Ji makwan gi romo 120 osetho kaluwore gi midhiero mar oula ma okel gi koth mamedo chue pacho kaendi. Migawo mar arita kwe yango ni ji makwan gi 89,000 bende osedar e miechgi. Jopiny bende omed kwayo mondo mi obed akicha e kindeni. George Bati miyo ler. Mare gi jofwambo jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo nyiso chiwruok mar piny owacho e kedo kod midhiero mar El Nino ka olero ne nyaka sani ji ma ok tin 2,000 oseresi kendo timnegi thieth. Oyango bende ni kochakore dwe mokalo nyaka tinende ji ma kwan gi romo 120 midhiero mar koth osenego. Ringre ji 9 osegol e oula Mombasa ka ji 4 mamoko osegol bang' oula ywerogi nyaka e nam Lolwe. From October to date, 120 people have unfortunately died and their families have been duly informed. 9 bodies were retrieved from Mombasa while 4 were retrieved from Lake Victoria. Saving lives and reducing the impact of the heavy rains through early warning and disaster monitoring remains the government's top priority. Kodno yangore ni osekelo kethruok mag apeyni koting'o mag Garissa kadhi Wajir, ndara ma South Hor kadhi Laisamis kod pong' mar Aoche kamoting'e Wasonyiro kod yawo ma Kiambere. 4 counties have been identified as the worst hit, and this includes Tana River, Garissa, Wajir and Mandera counties. 9 counties including Isiolo, Kwale, Homa Bay, Makueni, Tharaka Nithi, Lamu, Taita Taveta, Meru and Kisumu are also on high alert. Omolo bende koni chenro mag rakruok gi midhiero mar pioula kod koth chakore gi counties. At the county level, disaster response and security committees have also been activated to coordinate interventions and also address the disaster situation in the respective areas. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen to nyiso luoro ni midhiero ma ikelo kod kodh El Nino nyalo medore ka kodhno dhi nyime kod chue ahinya e counties mag Garissa kod Tana River, ka luoro nitie ni medo chue mar koth nyalo miyo yawo ma Masinga muom genge kendo kelo midhiero ne jodak makono. We are even fearing that the situation might be more serious if Masinga Dam, which we have been told it's been filling at about 0.7 meters per day, if the rains continue in 10 days, then we are facing a serious challenge for Garissa people and Tana River. Jatend migawo no kata kamano oseyo joriembo kuom rembedo motang' gino ma osemiyo ulo ywero nyamburko gi ji kinde ma gitemo ng'ado aore mopong' kod apeyni mapiyo ywero. I want to put all our drivers on notice that should we find you, even after you've crossed the dangerously flooded river, we will still carry out punishment in terms of cancellation of the licenses, and you can also be charged for attempted suicide. Kaluoro pod medo kwako chuny jopiny kaluwore kod midhiero ma ikelo kod kodh El Nino. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kinde romo kod jolony ma chano chenro romo mobagi Kwale onyiso jopiny ni yo mapiyo kendo mayot mar geng'o midhiero ma oting'o thoe ma ikelo kod kodhno en winjo wach jolony kendo bedo motang' e kinde mag El Nino. I want to ask the county governments to continue unblocking drainage systems. Piny owacho medo chwalo singo e kinde ma jodak ma Budalangi ywago midhiero mar oula ma koro nyorogi ka jodak ma Bomet bende koni kodhno kelo kethruok mag apeyni kendo ng'iko yore mag wuoth. Wewe tunaambiwa hii mvua bado inaendelea kunyesha, tungepata at least tupeleke mahali juu ili tuweze kuepukana na hii janga. Tuna magari yanayopita hapa wako na shida sana. Maji ni nyingi sana, hakuna pahali pa hii barabara tumeahidiwa kila wakati kwamba itatengenezwa, lakini mpaka saa hii wakati huu wa mvua imesidi sana, imeharibika mpaka hata hakuna gari lolote ambalo linapita hapa. Kaluwore ni jokor chal kor lwasi ne olando ni El Nino nyalo biro dhi nyime gi chue nyaka chak higa manyien. Ting' koro ni kuom piny owacho mondo keto kenge mong'ith mar reso oganda wi midhiero ma kodhno nyalo manorego. George Bati, Ramogi TV. Kwa kani jokanyo mag elimu bora working group dwaro mondo doho chung